Lit kod kuyo mako dala James Osogo mane en jatend migawo e sirikal mar mosenindo jatend piny machon Jomo Kenyatta. James nowito ngimane Osogo owito ngimane ka ojahigni 91. Ne en Bange higa mar 1963. E higa mar 64 nyaka 66 noyiere jalup jatend migawo mar pur ka bang'e nomede lemo nyaka jatend migawo mar tudruok e kind higa 1966 nyaka 1969. Bende otelo ne migawo mar ohala kendo dok telo ne migawo mar pur, migawo mar thieth kod migepe mamoko. Kifo chake kimenipiga sana, kimenipiga bugutwa, na ni mtu ambaye alikuwa amebaki kutoka kwa kabineti ile ya kwanza ambayo watu walianzisha serikali hii. Ndiye alikuwa amebaki, wote walikufa. Sasa amefuata Njonjo, ndiye alikuwa alikufa hapo karibuni, sasa amemfuata na yeye sasa na miaka 91. Kowere.